Oyaore nyakoro moga juang geno mara eni ruotho yaone piny e yono makare kamora mora ma intie arwakin machiegni e nonro mar Oboke kawuono chieng' tich ang'wen tarik 30 dwe mar 9 higa mar 2021 gikone to ruotho keto nyaka giko dwe mar 10 manyiso dwe mar 9 manyiso ni higa dhi mana kamarumo machiegni mondo luomnie thuond weche oboke magwa adek mapile: Daily Nation, The Standard kod The Star. Nyinga Chris Owino. Odiochieng' ma kawuono e higa mar 2013 piny Kenya ne owito achiel kuom jotelo mane okedo ne lokruok mar telo e pacho kae kata Second Liberation aloso kuom Archbishop David Makuba Gitari mane ong'ielo rengo odiochieng' mar kawuono higa mar 2013 e od thieth mar Mata Hospital. Kinyalo paro Archbishop David Makuba Gitari mar od lamo mar Anglican en achiel kuom jotelo mane okedo ne lokruok e telo ma pacho kae telo maber madeno kod dho ngere ni Second Liberation e pacho kae koting'o nyaka mose nindo Archbishop mar od lamo mar Jokopere Ndingi mwana wa Nzeki. Kendo wakwa Nyasaye oket chuny Archbishop David Makuba Gitari kaachiel kod Ndingi mwana wa Nzeki kama okwe. Oboke mokwongo wadhi chako kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wache nyimo oboke mar Daily Nation en Uhuru cuts Ruto's power in reshuffle. Uhuru cuts Ruto power in reshuffle. DPs allies the biggest casualties in cabinet changes. Charles Keter moved from the Plum Energy Ministry to devolution as Labour Minister Simon Chelugui loses key departments of social protection and pension and senior citizens. Jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta ne odwoko piny teko mar jalup ker William Ruto e piny owacho mar Jubilee kuom timo lokruok e tend migepe odiochieng' manyoro. Jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta ne odwoko piny teko mar jalup ker William Ruto e piny owacho mar Jubilee kuom timo lokruok e tend migepe odhiambo manyoro. E lokruok mar tend migepe mane otimo odiochieng' manyoro en jatend migawo mochung'ne energy kata teko stima e pacho kae mano Charles Keter ma itudo kod jalup ker William Ruto ne oma lemo mare mar jatend migawo mar energy kendo tere nyaka e migawo mar devolution kata loch gwenge. Kinyalo paro migawo mar energy en achiel kuom migepe mimiyo omenda mathoth e pok mar piny owacho kae pok mar piny owacho ma higani ne omi migawo mar energy omenda makore lach maromo bilion 133. Kata kamano kaluwore kod gino miwacho ni ywarok e piny owacho mar Jubilee, jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta ne otimo lokruok e tend migawoni kama koro Charles Keter ne ogolo migawo mar energy nyaka e migawo mar devolution man kod omenda maromo bilion 30 kende. E lokruok machielo mane otim en ni ker Uhuru Kenyatta ne ogolo Monica Juma e migawo mar weche mag pinje ma Foreign Affairs Ministry nyaka migawo mar energy. Mano nyiso ni jatend migawo manyien mar energy dhi bedo nyadendi Monica Juma ka Eugene Wamalwa to dhi bedo jatend migawo manyien mar lweny kata defense e pacho kae. Eugene Wamalwa emosebedo ken jatend migawo mar devolution kata loch gwenge e pacho kae. Kata kamano e lokruok mane otimo odiochieng' manyoro en Charles Keter koro ema dhi bedo jatend migawo mar loch gwenge kata devolution e kinde ma Monica Juma ema dhi telo ne migawo mar energy e pacho kae ka Eugene Wamalwa to dhi telo ne migawo mar defense kata lweny. E yo machuok en jotend migepe mane omed lemo kata mane omed teko e lokruok makamano en Monica Juma ma koro sani dhi telo ne migawo mar energy ma kod omenda maromo bilion 133 kaachiel kod Eugene Wamalwa ma bende dhi telo ne migawo mar lweny ma en achiel kuom migepe piny owacho ma yudo pok mar omenda makor gi